George Bati, Ramogi TV. Jakom mar twak e kweth Azimio la Umoja One Kenya Alliance Kalonzo Musyoka onyiso chir mare ewi twak makoro dhi nyime ni twagno dhi nyuolo olemo. Kalonzo koni twagno dhi kelo winjruok ka odoko ni jotelo moko osebedo kawacho ni twagno mochuoye e kom gi Kalonzo gi Kimani Ichung'wa en ketho saa. Jatend Wiper Party olosi komor e kaunti ma Taita Taveta kamoko ni komitno oseyudo ng'ur kowuok kuom jopiny kendo biro bugo weche mag twak motenore kod pok mag omenda mag dongruok e wards ma thurka. Hatuna uhasama na yoyote, lakini we have a problem na matamshi ya watu wengine, kama vile naibu wake enda huko Ukambani kwa mazishi kama hapa na kutoa matamshi ambayo iliwaghadhabisha watu wa Machakos. Hata wengine wanamkondelea macho, wanaona hii mtu ni mtu aina gani, ni sampuli aina gani? So we are going to call everybody to order and nobody is going to stop these discussions. And because, of course, on that part, I must congratulate the president because he has put his foot down. Anasema mazungumzo yaendelee. Hapa watu wanazungumza mambo matatu, kila mtu akitoka mambo matatu. Kwa nini hakuna mtu anaongea mambo 10 hapa? Yaani nyinyi mnajua ambacho kinawasumbua kwa roho zenu and you are afraid to say it. Kwa hivyo mambo uoga Kenya ni lazima ya mtu akikosa, akifanya makosa anaambiwa umefanya makosa. Africans are saying hatutakubali utawala mbaya at any cost.